Erokamano nyakwa Ramogi, ma en Ramogi TV, to en thuolo mano mwakelo ni weche manyien mag migago kawaiko ni mathoth mokalo mawuokie pacho ka. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Insecurity in Nairobi is just one thing. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight. Moko kuom mine e kaunti ma Nairobi ywago reyo kaluwore gi rochruok mar arita e chuny boma ma Nairobi. Jodak ma Osiri e sub-county ma Nyatike ywago nok mar pi maler ka giseo piny owacho kuom rem chiwo pi. Every day we lose 92 newborns. People who have not started life are lost. The reason all of you are here is because you didn't die as newborns. Dwaro nitiere mar counties tiyo kanyakla gi sirikal mamalo e tieko midhiero mar thoe mag nyithindo gi mine e kinde mag nyuol. Machiegni e weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Masira mar mach nomuoche kadak ma Katani Syokimau kendo wang'o thoth udi otieno ma piny orugodo kawuono. Jodak ma Katani ne onindo oke koyo ka gitemo simo majno manokelo lal maduong'. Kata kamano kwan malong'o mar gigo manowang'e masirano nyaka sani pok oyangi. Nonro pod itimo mar fwenyo gino mane nyalo kelo muoch mar mach makamano. Mimi ni mkaaji wa hapa Katani Villas. Ni one of those who have been affected. But we thank God. We've not had injuries. Ni nyumba tu zimechomeka around 6 of them. Yangu pia imeenda chini. Nilisikia watu wakipiga duru. Ndio nikatoka nje nikapata kuna moto. Tumejaribu kuokoa vitu. But si zote. Kuna zenye tu zimeenda. But tunashukuru Mungu. I can't really tell because ikianza nilikuwa kwa nyumba. Nikapata tu moto imewaka. Moko kuom mine ma kaunti ma Nairobi ywago reyo kaluwore gi rochruok mar arita e chuny boma ma Nairobi. Minego e bwo riwruok mong'ere kaka Nairobi Cosmopolitan Women dwaro mondo bad migawo mar arita kwe owuog oko mar thiro timbe mag njore madhi nyime e chuny boma ma Nairobi moseweyo oganda buora kohinyore kendo magi mwandu. Kane owuoyo gi jofwambo e boma ma Nairobi, giko ni timbe mag maundugo nyalo tamo joket mwandu chopo mati e chuny boma. Kusema ya kwamba iko insecurity. Insecurity in Nairobi is just one thing. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight, mchana peupe. Polisi ndio wamejaribu, lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada. Wakishika hawa wakipeleka ndani tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea na unasema polisi ndio mbaya. Polisi ni mama, polisi ni watoto wetu. Street families imejaa town. Hizo street families wajue vile wamejana hao ndio wale watoto wamezaliwa hapo wamekuwa wajasoma wajenda pale pengine pia ndio wanachangia katika nini katika mambo ya wizi katika town. So pia ajue vile street families watakuwa sorted. Kama leo ni watu wachanga wachukuliwa pelekwe children's home wa mama wajue vile watafanya. Street families wamejaa town na pia wanachangia kufanya town inakuwa chafu. 10 counties ikwayo mondo nywak lwedo e duoko piny kwan mar mine ma wito ngimagi e seche ma gidhi nyuol kod nyithindo matho e seche ma inyuologi. Kaluwore kod nonro mogol e machiegni ni, piny Kenya lalo mine maheo 5,000 higa ka higa matho e seche mag nyuol, ka nyithindo 92 bende tho pile ka pile seche mag nyuol, ka gigo makelo thoe makamagi inyalo geng'. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kuom thuolo mar ndalo adek koro, jotelo mochung'ne sekta mar thieth mawuok e counties mopogore opogore osebedo ka romo mar poro wach ewi kaka ginyalo ting'o malo sekta mar thieth. Wach maduong' monyiedhore lela e kinde romono en mar thoe mar mine e kinde mag nyuol e counties, ka counties 20 nigi achiedh nade maduong' mar duoko piny thoe makamagi. We lose 5,000 women every year to pregnancy related complications. Those are 15 fully loaded planes crashing every year
That's a plane every month carrying 340 women, and on some months there are 2 of them. And we move on like nothing happened. Every 2 minutes, we lose a woman due to preventable deaths globally. Every 2 hours, we lose a woman in this country. And yet 70% of these deaths are preventable. So as Luala, we are on a mission to reduce maternal mortality and child mortalities as well as morbidities. Kwan Makamagi, keto elela achiedh nade manitiere pachoka mar duoko piny thoe mag mine ma inyalo geng'a. Every day, we lose 92 newborns. People who have not started life are lost. The reason all of you are here is because you didn't die as newborns. So it's as if a whole generation disappears. Every day, a whole generation gone. Kaluwore kod jolony e sekta mar thieth, masira mar lalo nyithindo gi mine owinjo tiek nyadichiel, to ma nyalo mana timore ka tudruok makare nitiere e kind sirikal mamalo kod 10 counties. We need to get champions and support for these champions on the ground, because not everybody is very interested. Everybody has their own interests. But if you can get people who can champion this process in your counties and actually support them through that process. That from a 50 million population and about 1 million births every year, this country has less than 50 neonatal ICU beds. And out of all those, 2 are in a county setup. Ngapi? 2. The rest are level 6. Please think about that. Question of ambulances. Why should a woman in Kajiado die because the ambulances there were all engaged, yet there's an idle ambulance in Machakos, and the difference between Machakos and Kajiado is a road? You get? Or you have blood. We are looking for blood group B positive and we can't find it in Kiambu. And our neighbors in Murang'a probably have 20 pints of that blood. Sirikal mamalo kotelne kod jagoro mongirore e migao mar thieth Dr. Ouma Oluga oyango ni dwaro nitiere mar medo kwan jochiw thieth. Colleague CCs, just invest just a little. I know that it's a very difficult discussion sometimes in the counties because you have this ceiling around equitable share, but somehow we must make the case about the numbers for health workers, just numbers, the adequacy, because you cannot have one nurse taking care of 40 neonates. It's not possible. Kuom 10 counties bende okwa mondo ochiw tiegruok makare ne mine mapek mondo gibed kod ng'eyo ewi ber mar dhi e klinik e seche magipek. Joyce Oduor, Ramogi TV. Tuo mar guonyo mar Mpox medo landore pachoka, to e kaunti ma Nyandarua ji osechak fweny kod tuono. Ji 3 oseyud gi tuo marach noero e kinde ma jatuo achiel to dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Engineer Level 4 ma yudore e kaunti no. Ji mamoko 2 to chwal e od thieth ma Nyahururu ka chenro no oseketi mar gayo tuono. We have already confirmed 2 cases of Mpox, which is a couple, a man and a wife, who are admitted in Nyahururu in isolation. They also have their 2 children, a child who is 3 years old and another one 3 months old. The children are not sick. They are not ailing, but the parents, that is the father and the mother, the samples collected have confirmed. Jakom maduol mochung'ne kedo gi mibadhi e pachoka EACC Dr. David Oginde olero ber mar tiyo kanyakla gi migepe duto e lwenje ma kedo gi mibadhi e pachoka. Kanoloso e kinde nyasi ma jonon buge omenda ICPAC, Oginde nokwayo jo Kenya mondo bende obedi ong'ala manyime e thiro mibadhi. Weche ma bende ne osir kod jalup janon buge mag omenda piny owacho Fred Odhiambo. If the office of the DPP finds that there is not enough evidence, they can come back and that can be discussed so that we see where are the weak areas so that we make this case watertight. The process is there, collaboration is there, and therefore a case should not go to court and then you say you withdraw it because there is lack of evidence, because
you had looked at that case, you had identified any areas that are of weakness, and if there is lack of evidence, we can always go back and find out whether we can tighten the case, and normally that happens. We came up with a framework on implementing or rolling out citizen accountability audit. Sometimes you call it social audit. We ended up having memorandum of understanding with institutions like Transparency International and NTA. I think it's just a matter of reviving this, because we've seen that audit is moving towards citizen-centric, because we cannot reach some of those far-flanking projects at the corner of, say, Turkana. And we can only rely on technology one, like geosensing, or collaborating with the citizens so that we can actually get to audit for impact. Remember, as accountants, we are the moral compass of this calling, and the calling is our profession. Again, as accountants, we are known as the stewards of public trust. And again, looking at our credo, the CPA, it stands for credibility, professionalism, and accountability. Let us hold ourselves accountable and live by that. Bad migao mochune koro kor lwasi owacho ni koth maduong' geno mapek mar El Nino igeno ni biro chwe gwenge maimbo ma Kenya chakre dwe mar 10, 11 kod 12. Kanowuoyo e boma ma Nairobi, jalup jata tije ka bad migao no Charles Muga nolero ni kodhno biro bedo mang'eny moloyo kaka niparo. Na sehemu za kusini ya Busia mvua inatarajiwa ya karibu na wastani hadi chini ya wastani, isipokuwa katika sehemu za kaskazini ya Busia ambapo mvua ya karibu na wastani hadi zaidi ya wastani inatarajiwa. Usambazaji wa mvua inatarajia kuwa duni hadi wastani, huku dhoruba za mara kwa mara zikitarajiwa. Maeneo ya kati na kusini ya bonde la Ufa, kaunti ya Nakuru, Narok na sehemu za Baringo, mvua inatarajiwa ya karibu na wastani hadi chini kidogo ya wastani. Mgao wa mvua hizi inatarajiwa kuwa duni hadi wastani. Jodak ma Osiri e sub-county ma Nyatike yuago nok mar pi maler ka giseyo piny owacho kuom rem chiwo pi e seche ma bende achiel kuom joket mwandu e sekta ma kunyo mula ochako chenro mar gero ne jodak ma Osiri kisima 4 mondo mi okonygi e tieko nok mar pi. Jafwambo marwa ma kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Nok mar pi osebedo midhiero maduong' ne jodak ma Osiri e sub-county ma Nyatike kuom higni buora. Nikech onge mag pige maler, jodak ma Osiri osebedo mana ka oketo geno margi kuom pi mawuok e aora mano mar Kuja maidore kilomitas buora. Wan pigni osemiyo wabuok sana, seche moko wagombo kata ni mondo wadok kuonde man wae nikech kuonde man wae nigi pi maler. Pi mar Kuja ni en pi molil nikech oting'o chemicals mang'eny kuonde mitime minings gi. Ka koth ochwe to choko takataka dhi ge pi. Koro kaka wanya tiyo kode, wadhi adhiya kode mar luoko gi luok bat ok ber, mar modho wadhi wamo mabor. Pi mar aora ni mar Kuja mag tedo ka gitiyo godo, kata kamano bende kwiri mawuok e kuondego mag kunyo kaachiel kod luoke mula osebedo ka donje kendo keto ngimagi kama rach mokalo. Man ka masani watiyo go kuondegi kama chalo ma Kuja gi gibedo affected sana nikech chemicals mokitiyo go mitimo go lynching. Ko ka gikalo kama moko akisi ikia kaka pige galagala. Koth kochwe ing'eni ochoko kaka jo lynching, awache ne lynching. Gidhi e aora te. Koro ing'eni wanyalo watuomo modho. Emiyudo ni ng'ato dieo tuoche matindo tindo mopogore opogore. Mine mathoth chiewo ma omondo kendo kawo kinde mathoth kamanyo pi e gwego ma Osiri. Stars no ng'eny. Wuotho kilomita 5 ng'ama dhako samoen ng'ama nigi ich. Ok onyal manage. Kaso kori kadi chuonge ga piko, nidwa ng'iyo pi. Pi pesa ne ng'eny, kube achiel. Ja piko medo bei. Ni kube achiel 25. Pok ing'iewo alot, pok ing'iewo mogo. Wawuotho gimoro, wanya wuok okinyi, to waduogo gimo saa 2 otiene, saa 2 okinyi ei ot. Tiwuok saa 11.
yudo ka koro kata ka kitere mondo nyathi odhi kata skul odhi late nikech ine monego beni duoge rwake kiuritiko wawuok wadhi rito pi nyaka wawuok kikundi mang'eny ok inya wuok kendi nikech ing'e ni piny berach wawuok wadhi wabedo kikundi moko mabet warawre waluongore ko wadhi kasto wadhi wasechopo kono bichaki ipango line makata kaka inyalo duogo kendo i-recover tich michaki law skul gi wach nyathi be koro ng'e ni tek. Joket mwande wechego mag kunyo mula ma osebedo geng'o kuom higni mathoth yande osebedo ka singo kunyo pi. Kata kamano jodagi mosi wane nyaka sani thothgi pok ochopo singoni. Piny owacho bende giseyo kuom rem e chup maler e gwenge ma Osiri. To nobedo kosenyisogi sasa magi campaign to gibiro ka to wanyisogi to gima gitime onge. Last time ne gichako kunyo more kanisa malo kae ne gichako kunyonwa pi to gidog giweyo koro akena ang'o nodhi otimore kendo. Kata kamano jodagwego ma Osiri kod nitiere kod geno mar yudo pi maler bang' achiel kuom joket mwandu e wechego mag kunyo mula manyien Okech Sala ochako chenro mar kunyo kisimni 4 ne ogandagi kaka yo mar duoko lwete ne jodak ma Osiri. Pige midhi kunyo Osiri ka ochako ga 4 golore biaka nyaka tieki mokwongo osetieki idhi keep tanks 4 maget literally for par e mokwongo ni koro pi ang'iso midangono ni pigno onego kuny matut ma pigno ok bi rumo. Pigegi magedo magi koro dhi nyime igeno ne dhi tieko nok mar pi ma osebedo kokwako gwenge ma Osiri kuom higni buora. Jodak ma Osiri bende dwaro mondo koro keto kenge makare mar geng'o kwiri mawuok e kuonde kunyo kaachiel kod luoko mula ma osebedo ka ketho alwora ma oting'o pige. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia 11 e kind 21 mane nyithindgi otho e masira mar mach manomuoch e od nindo e skund yawuoyi ma Hillside e Ndarasha obago alam mar rapar ne nyithindgi e kar romo mantiere kanisa ma Kopere e boma ma Nyeri. Familia no obago alam higa achiel koro nyaka ne masira ma kamano timre ka kwayo margi maduong' en mondo mi omigi duoko mar gino manokelo masira mar mach manokelo tho ma nyithindogo. Wadhi achiel kachiel nyaka Nyeri mondo wawinj kaka chenro mar alam makamano dhi nyime. Ili awe riziki yangu, hiyo ndio maana ya kuhalalisha. Je, hawa watoto wako mbele yetu? Twaomba tu kujua kiini, manake hata tukijua hakitawarudisha uhai, lakini nafsi za wazazi na sisi marafiki zitaweza kutulia na tujue kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu majibu yake atakuja yatimiza. Kwa haya machache na waombea hawa ambao kwamba waliotuacha, Mwenyezi Mungu awaweke pema peponi na Mwenyezi Mungu awafariji wazazi wao na sisi marafiki, na siku yetu ikifika Mola tuchukue katika siku ambayo siku yetu ikifika Mola tuchukue katika njia ambayo kwamba ni njia yako na katika hali ya kwamba ni njia itakuwa ni ya kuridhisha. Mola, hatuna mengi ila kilio chetu ni kwa serikali ambayo kwamba inatuongoza, haki ya hawa watoto itendeke na wazazi waweze kuridhika. Nashukuru. Asanteni sana. Tupigie makofi Imam. Asante sana Bwana Hamisi kwa ushauri wako mzuri. Kumalizia hii sehemu, ningetaka kuwaita washauri wawili. Tutaanza na yule atajipatia jina lake. Beatrice, tafadhali Jo. Hili sasa kwa njia ya kisaikolojia na kiroho tueleze maneno ya kututuliza. Hamjambo nyote. Mimi nimesema kwa majina yangu ni Beatrice, na hii siku ni nzito. Hii mambo niliona kwa TV jana usiku inarudisha mtu bali sana, na najua wazazi wako na ushungu mwingi sana. Penye tu tunaomba ni serikali ishikilie haki, ipeanwe kwa wazazi wa hawa vijana. Ndoto zao tunajua zilitimizika, lakini tunaomba wenye wanafikia serikali, hata sisi tunaomba serikali yetu, wazazi wa watoto hawa vijana wote wapewe haki yao, ndio watoto waweze kupumzika salama. Ningeongeza nikisema kwamba wakati watu wetu wanaenda
hiyo kitu kwa inakaa sana. Na inaonekana wazazi wamevinywa na wako na ushungu mwingi. Hata sisi pia tunasikia ushungu mwenye uko nao, lakini najua mwenye ameadhiriwa, ameadhirika, ameshikwa, yenye ushungu wake hawezi tukaweka katika kiwango moja na sisi, lakini tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuwaombea na tunamwambia Mungu aingilie ndio hii mambo imalizike salama. Mungu awabariki. Asante sana Beatrice, thank you very much. Mpigie makofi kidogo. All right. You want to? Okay, please. Yes, good afternoon. Yes, as I told you that my name is Wajoy Wakavada, one of the councillors. And if I remember well, we started the journey with you on 6th September 2024. That very morning by 8:30 I was there. Tulikuwa tumekuja na Red Cross na tukaanzia hiyo safari. In fact, it was a journey, it was a process. Na hata pale tumefika, kila mtu anaamini ni safari watu wametembea. Kitu ya kwanza nataka kushukuru Mungu, because by virtue of seeing some of the parents who are here and remembering the date of 6th, 7th, and the 8th, and even 10th. Because if I remember day 6 and the day 7, only the parents of those the children who were arrived just managed to know about their children. The rest had no information. And this now takes me back to most of the parents. Now, some of the parents who have already shared the experience of the day or the time, how they were managed, I can remember very well. And now with this, that's why I'm saying that I want to thank God, because now most of the parents now are able, they are doing their things well, because God has done a number of things. And in fact, we cannot forget God. Then also the church. We have to remember the church, which has played the role of up now, making all the parents now to assemble here with their friends. The other part, we have to continue fighting for justice of the raped children. Yes, these are the rates when we are talking of that, but they are ages in the other side or in the other world. Because these children, if I can remember very well, the day, the burial day or the memorial day that we held there at Moiga, or whatever was read by the teacher who did it as reading the eulogy, he tried to recognize all the talents in every child that they, because they knew all the children, they had seen all the abilities in the children. When they were, the teacher who was reading the eulogy analyzed the child with his or her ability. This tells us that. Erokamano nyakwara mogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Wan gi ote ka aneno ka an gi ote mar John Apidi ka entiere Bunyala Road, wacho na arita ma Nairobi no onego non maler. Kaeto Omosh Digaro Land Cruiser owacho no neno e yo makare, waket mana kinda gi lamo duto nyalore. Ler Jaka Black mano Idi Jamigori. Kaeto Pastor Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kantiere Lambo Wich Primary School owacho ni Nyasaye manyalo konyowa e pinyni. Kaeto Ramogi Ler gi Shem Omolo, Jared Olo, Samuel Oginga mano Gideon Omolo kata nyakwar Mikola aneno te kinuo oteno. Aneni ma serious kan Kisumu ma Esther. Kaeto machielo bende wacho ni Ramogi Molmos Sibuoche Kanyamkago Brian Pinky Dori nyathi Opio en bende wacho ni odonjo gi nyithinde Rihanna kod Fidelis gi Mr. Apaka Wood Kosele. Ogonero kamano kuom puonje. Nyakwara mogi wadhi yweyo matin kik idhi mabor, pod wan gi mathoth.
Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Werundo wika kidwaro no inwuothi. Maye wanyasacha, kora nabiro timango, to biro wacho ne ng'a wachni. Maye, to kara nitende ni kanye. Dawe, gisani doga gin gisemako Sanju. Sanju ni kanye? Ikidew kata matin. Sanju ni kodwa to sani koro wan mapande maber. Kichopo kuno tibro romo kode. Ing'eni, nitiere gimoro malong'o manitine temo wachona. Nodwaro ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was a in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama puse donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo, obila korore gi bad migao mang'iyo yedhe mamero ji e pacho ka Nakada ondhi achije 10 miwacho ni osebedo ka uso yedhe go mag mero ji e gwenge ma Shinyalu kod Ikolomani e kaunti ma Kakamega. Apedha makamano manotelne kod apisa mag Nakada, nyasore manengone romo $500,000 noyudi kendo malo lita 3,000 mag kong'o mag changa kod malo lita 100,000 mag kangara nopuki kod obilago. What we've done here today will also be a marker and an educational moment towards our efforts to educate the county about what they need to do. What I'll encourage these individuals here, the same effort they use, the operation that was going here is very sophisticated. If somebody could use even half of that energy to plant beans, I think the outcome would be better. Piny owacho koro osego ndamo e lweny mathiro apedha ne le mag bunge. Mano en kaluwore gi jata tije maduol mar KWS Erastus Kanga. Kata kamano, Kanga opwoyo bad migao mar doho kod mano mar arita e lweny makamano. Kanowuoyo e nyasi mane obagi gi jotelo mag karito le mag bunge ma Olpejeta, nyasi mane olos Nairobi, Kanga nopwoyo karito le no kuom tich maber. I can tell you proudly that we are winning the war against poaching in this country. Number one is that over the last 2 years, we have not experienced any poaching of a rhino. And that is a big achievement, and particularly to my rangers and my officers out there in the field. We celebrate them because they are owning the night, they are keeping vigil, and we have kept on the poachers, particularly on the part of the rhinos. And the way we can even be able to measure this, I can confidently tell you our elephant numbers have increased clearly from 1989, 1990, 16,000. Now we are boosting of close to about 38,000 elephants in this country. Migao masomo dhi nyime kod keto sinani e tiyo gi lony manyien ma CBE. Kolosi e skund primary ma Kapsi, jata weche mag somo e sub-county ma Cheptai, Jim Baraka,
ne ogoyo debe ne chenro mar CBE kuom miyo jopuonjre rieko madwarore e tiyo gi lony manyasani e ngimagi. Jata tije maduong' mar Eco Africa Network Caroline Budhika osiro wechego komedo ni lai mar CBE dhi konyo jopuonjre e weche mag sayans. Africa Foundation na nimefurahi kusikia that the part JSS is this year. Yes? So the children are being exposed to the mobile laboratory very early on. So we don't expect them not to perform well. We also considered and realized that there is no electricity previously. That is the information we got. So we provided a solar-powered mobile laboratory. Tukitaka kuachieve vision 2030 ambayo ni miaka 5 zijazo, lazima tutilie mkazo mambo ya science, technology, engineering and mathematics. Kwa sababu tunasema 60% ya wale grade 9 lazima waende wafanye STEM. Kwa hiyo tumepatia kipaumbele pato ya STEM. Hii shule tumekuwa na changamoto haswa wakati tunafunza watoto mambo ya kuhusiana na sayansi. Unakuta kwamba unaongea kuhusu vitu vyenye watoto hawajui, lakini kwa sasa hivi kile tunaongea, najua hapa tutakuwa na madaktari, tutakuwa na engineers. Kwa hivyo hiyo pato ya STEM, najua kabisa sisi ndio tutatoa watoto wengi ambao watakuwa wa msingi katika hili taifa. Komanda mar obila ma kaunti ma Baringo Julius Kiragu komakore kod apisa mag obila ogolo chiwo mar chiemo kod mwandu mamoko ne skund jogo manigi ng'ol mar winjo kod neno ma Kabarnet. Chiwo makamago nogol kod apisa mag obila ma South Rift e kinde alam mar goyo erokamano. Kopogore gi skund Kabarnet, chiwogo bende ochwal ne nyithindo mochando mowuok Amaya, Sunrise Children's Home kod Shimoni Children's mayudore Eldama Ravine. Komanda Kiragu nogoyo erokamano ne jopuonj kod tije mag sikunno kuom chiwore mar puonjo nyithindo manigi ng'ol. Jatend sikunno Eunice Chesang ne odwoko erokamano ne apisa mag obila kowacho ni chiwo makamago biro konyo e kedo gi nok mar chiemo mathoro bedo e sikunno. Ambaye mnafanyia watoto wetu ni kazi ngumu ambayo tunaelewa kutokana na ile shida ambaye wako nayo ya maumbile, na tukaona kwamba ni vizuri, the best thing we can do ni kuwapea chakula ambaye iweze kuwasukuma. On behalf of Kabarnet School of Deafblind, the children, the board of management, the parents, we really want to thank you, idara ya usalama, for this wonderful gesture. Umesema umekuja kwa kiwango kidogo, lakini sisi kwetu hapa kile kidogo unafikiria ni kidogo, kwetu hapa ni kubwa sana. In fact, you've really touched the lives of these children and the lives of all the children in this school. And thank you so much for the encouragement you've given us to us that even maybe you are not appreciated for what we are doing, but God in heaven can see. And we really want to thank you this day and all the Department of Security kwa kukumbuka sisi hii shule pia leo na kututembelea katika kiwango hii. Sisi tunashukuru sana, tunasema asante. Mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye kawuono wakelo ni sigande MCA machon Tom Ogalo mane en MCA kaunti ma Mombasa kuom higni 5 kendo nong'ere gi nying mar Tinga. Mana kaka Walter Nyambaga leronwa tok tieko tije mar MCA, Ogalo nodok e tije mar kunyo kware e kaunti ma Kwale. E gwenge ma Kwale County, wachopo manyo MCA machon Matimbwani e kaunti ma Mombasa. Tom Ogalo moyangore kod nying kaka Tinga. E Tinga sani kunyo kware e kendo ka nduru ma kware mitoko oko to kod masin. E chal maradier, Ogalo nonyuol kure to somo kanye. Somo legodo na kabilo. Abura semo atimo sere kata timo form 4 Agenga kata biro ka Agenga secondary school mantie Nyatike. Mana kaka dhan dichuo nyaka meny, Ogalo kata Tinga nong'wel kowuok pacho
nyaka dhowadh nam chumbi mondo meny. Kama donjo go ng'ombe ni kanyo no. Dudi mabake kanyo ga mana donjo. Okay. Koro mo chako menyo to no tiyo tijini. Koro mo rwaka. Koro masitiye nyaka kosani. Sani ngig nedi. Sani an gi 50. Mana kaka fundi chamo koke, Ogalo wacho ni kano ochopo ka ne ofwaro saruru to kod nyundo kendo chako yawo men kod kite makware. Ne pod onge wach mar masin ne en mar luwo ni saruru gi nyundo koro an okungo puonja saruru gi nyundo makunga kunyo gi lweta mago kibarua ne ji koko bang'e to koro ayudo pesa na matin achakara gono koro achako kibarua mbe. Tije kod tudruok gi oganda ne ochako miye thuolo mar telo ni mar jolwedo kod jopiny maka mathoth ma ok gin onagi ne nene kaka jal ma chunye ni kare e kendo ni thuolo mar konyogi. Oyudo ni atiyo kodgi maber ma gineno kare anyalo telonegi kamoro amana gikola kae kidikano madhi chung' man kod bang'i. To ere kaka ne odonje siasa? Kaka nodonje e politics nying matinga nomeo tinga dika tinga beyo koro msimu ma ema no winjo ngata ntinga karo msimu ma ema lunga to koro mda do konyo samo golo sako mondo wakonya ko campaign okay joga me god ko bange da lungo jowa mano ko kalo dober ko piny ko winjore to jowa mi eno mondo tikone koro ko campaign ma ema mama ema kalo bang ma ema ko sakalo to duluga CDF abedo umia tenda chairman na CDF atie 5 years. Okoni bedo ne jakom mar CDF ne omiyo bedo kod tudruok e kendo gikone ne yudo thuolo mar bedo MCA Matimbwani. Tich mar tie CDF no yo piny neno kraber ko ka dia chum gemia kora mapam tamre gi no. Ere kaka ne tayo chenro mag campaign na wuotho mana ji kaka na bedo gi piny ka wuoyo gi bedo gi piny ji wuoyo to ji no yie na ke gi nyasaye no tele be kama mara ka bedo bi miya kora ni wabi mi wuonda ni kadir ne gemia ingama nyong'iyo ka kunyo mana kidi otayo CDF koro dwa loso gi jopiny jopiny winjo wach gi bundiye ere kaka ka ne gajorie an chigo mana tiyo gi pele chingno mneso maro odie ema tiyo gi 100 only to kana sero ndio odie ndo koro nyamonge ini jatend oganda e piny mawendo ere kaka itiyo e jok mok jothuru challenge ni tie jomoko ne timo na gimara ka kunjiri bede jatelo jomoko bana no kunjiri bede jatelo nikech kalore kaka hii okay koro pogruok nitie joma dwaro ni ti jomoko ne ka gwengu kunjiri bede tie mano mor be nyalo kwane moko maber kata dongruoge mani timyo minya wacho ni magi mano kapikelo ne kana donjo timbwane poren timbo kaka nonge gima man barabara nonge gima ne light kapani jo piny nyalo nyiso gi light man timbwane mangima onge ngamo semedo kata line kata kata taya achiel kama poko medo an mna keto barabara ma Sel Beach momo nyaka Likoni mano an ber ni makanyo go an masani ko ka plan manan go mane koro joge medo sani matin lakini na temo matek kuonde man tie pi man pidonje kaka flat na china temo matek matimo chimbo draining okay maprio de na nitie tiluo ni pijo moko ma jo bara mono wakawa mo waketo mo somo 5 year university motieko siasa chalo nade otinga gwenya sana koro nyaka ibed ngama riek pod otinga gwenya ok nyal ng'en to ere kama yamo delo okay to wuok e municipal e kod rwako katiba kod tayo boma ne chalo nade chalo ko ng'en ni ji dhi e puodho chiemo ok nyal koso karo ka samo ng'ato chwo nyaka chiemo okay nikech kama ipure onge. Do you miss bedo jaod bura? Miss sana kendo ayuak saidi nikech gik mane nitie mane onyalo pango mondo atim nawuok kapok natimo. Bang' thuolo mar higni 5 Tom Ogalo loch kata tinga wiye ne ok owil kod kama ne oaye ma en Kware. Koro tijni nokawe kata wakati mane an MCA natiyo tijni sama bende kana an MCA kuro abiro gari ka kidime buru kama konyo gi pango line dadi mo ma kwa golo ne gi oko achulogi kado kiti ado jo matich manokawe. Famili mari kane winjo ni bedo ja od bura negi ka wach nade negi luongo ni Nyasaye mano wono machal nado piny moro nono
nyathi odhi yudo telo piny mono iluw pacho Nyasaye en mano no mar Nyasaye. Tijeno ok oweyo kara notimo mano lakini pod ochako duogo mochako timo motimo sani ni emomiyo ka nolwar to chako duogo me tijeno. To jok motiyo godo kawe nade? Wanyalo puora to kare gito gin gimoro. Koro nochuno waluonge wabedo kode kamoro achiel mondo wakonyre kode. Emomiyo sani koro en kama entie. Ng'eni kware na ena kaka biashara mamoko. Yes. Nyaka iket stock piny, iyud customer, kawo dhi godo, korka chuli. To bende en kod lek mar dok e telo. Pesa omiya ngima. Sama nyalo dok Timbwani. Kech pod giywak nyaka sani. Giywak gik matimo ka. Korka korgi to gin sawa. Wadigo gin joma oherore gi joluo. To ngima osebedo kode nade bang'e? Nitie wakati mangima nataka kidogo. Akina skulu nyithindo moko kende ariyo nyadundo mana kuninda. Yes. Nyo sa nya wuke siasa ka pesa mundo makoro kanya chako unge. Mana dia. Nyoge mako bada. Nyoge mako bada nyoge mia one machine. Nyinyo nyonyo na blade achiel. To gimoro ben kawo koto bero mia machine to gi wa. Nan gal fachiel to ngiti chimisne yo ngi janam jana. Yes. Tino karo nyogal fachiel na sane so an ko panan gi musinda pa. Nenga matin ma pod menyo. Tich motiyo ni en tich matek. But nyaki wuog oko. Kech kitiyo matek eka yudo yuto. Ochiwo tije ne joma tindo man kod riyo mag menyo. Mana chielo siling 12. Aya nitiere size moro machielo pero ni the other side tie size machielo siling 30. Okay. But kitiyo ne ng'ato kaka wan to ondik watiyo ni. Koro an kaka ng'ama tiyo ni an gi ng'at motiyo godo ma ichulo wa siling 4. Machielo cha ichulo siling 13. To bende joma mine chopo mar menyo ka. Tijni tich matek. Mondo yud ka joma mine time ok yot. Komondi ni nyaka ing'eyo ma iwuoyo go gi funde. Kech ng'ato ka ng'ato nigi pache. Wapenjo jok moyange mong'eyo kaka tijni chalo. Koro siling 4 ni emuchoko kasangu pogo ng'otiyo na. Paka dik no be jogo choko kasangu tiyo. Koro gin ema koro kagimanyo chiro. Kagido chiro giuso. To in bende kwan ni donjo. Ito mari an mara kakeno kasani. Mara na setieko mari to mani mondo miya gimoro ndadhiyo. Koro modong to koro kako biro manyo chiro, kako biro yudo any expenses modongo te to ng'e kako biro timo. Chiro luya e yuto kendo yawuoyi maka miyowa picha gima gikale. Hapa kuna jembe, chepe, kwanguro, alafu na pesa kuishi. Hapa kuna mvua, majua, kila kitu, baridi, yani kila kitu hiyo. Na mambo mengi. Hawe ni mjua kutoka tambasa kutoka mawa mkono mpaka sahi, kutoka mawa suru mpaka sahi. Joma nyalo gombo tich aina ni. Nyaka gibed ma joma ong'wenyore. E alwora maka, jouso bende luorore kod chumbo. Kendo giusa mbokni gi lewni mamoko kaka jakede mag buru. Ahinya to kaka yor menyo. Mine yudore kata na kokoto cha. Kodoka. Mine mogolo. Mama nina na mchungaja. Mchungaja mama. Yes. Mama cha ema usuno leo ni makonyo go kiji. Ngeni en ng'at moro ma chunye ler. Ng'at moro minyalo explain ne wachni to winjo ywakni. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom nonro ma kamano. Wadhi e yueyo kapok wadhi e yueyo mana matin nono. Gideon Ochuka jakom wacho ni Misawa News ler mar atari wakwayo mana jotelo mondo chiwnwa support e sekta mar bodaboda ka. Kaeto machielo bende wacho ni Denoba Umoja Margot Regea wacho ni Ramogi ler kendo migago choponwa e yo makare. Aneni maler an Vivian kawuok Migori. Waonge pi maler South Uyoma sirkal mondo konywa mano uma kasera. Kaeto kuonde Nyasore to polis retendi mano pachi nyingi boke ndiko. Kaeto mogik Karo kawuok Nyakacho wacho ni seche ma jonjore mayo ji odichieng' polis ni kanye. Nyakwara mogi mago gin pach jopiny. Kik idhi mabor, pod wan gi mamoko.
festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Kawadonjo e tuke ni tim mar Kenya Harambee Stars rakore gi tim mar Gambia saa 10 odhiambo ma kawuono mar manyo tiko mar dhi e World Cup. Harambee Stars obago ne Gambia tugo e alap ma Kasarani ka geno mar Stars pod en ng'ado tiko kata odoko ni gintiere kama tek. Kenya nyaka sani omako thuolo mar 4 e chung' margi e Group F gi point 6 ka Gabon nitiere thuolo mokwongo kiluwogi kod tim mar Ivory Coast. We want to fight hard until the last group game and hopefully get to the maximum of 18 and see what happens there. But apart from that, also we have to build a team for the next coming assignments as well. And the intentions is really to give it everything we have. Like I said, it is a kind of impossible task at the moment when you look at how far ahead the front Wolfpack are, but for us it's just about every match at a time and doing the best that we possibly can to try and collect maximum points, and you never know. Lig maduong' ma tuke mag rugby oduogo giko dirani to kaka oyueyo e tielo ma Kabeberi Sevens ibago e alap ma RFUEA Grounds kochakore kiny nyaka chieng' Jumapil. Tim mar KCB RFC momako thuolo mokwongo e chung' mar timbe nyaka sani nitiere pool A kama bende oting'o timbe kaka Nakuru RFC, Mean Machine to gi Mombasa RFC, ka pool B oting'o Strathmore Leos, Kenya Harlequins to gi jabag tukego Mwamba RFC gi Impala RFC. Emmas, Daystar Falcons, Catholic Monks kanyakla kod tim mar Homeboys RFC nitiere pool C e kinde ma Menengai Oilers, Kabras Sugar, Embu RFC gi Kisumu RFC nitiere pool D. Erokamano nyakwara mogi wachope giko mak mana ni an gi ote ariyo manyaka som. Charles Ndaga mar Rewinski Wholesale and Supermarket Uhanya Beach iwacho ni nenowa e yo makare kaeta neno ote mar japuonjna mochako puonja e primary mano japuonj Naman Souma ka nitiere Kosele. Iwacho ni Milton amor ahinya kaparo kaka napuonji Sotik. Erokamano mwalimu, nyaka bi alimi e Kosele, en higni mang'eny, almost 40 years. Erokamano nyakwara mogi, wachak wabi watim kama saa 10 e chenro mar kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.